bedo ka ne sirkal chiwo onego kawe okang' machal nade mag jiwo joma mine mondo medonje sirkal mondo donje weche mag ohala Ryan? Mano tanyalo wacho ni gima sirkal timo mondo mi ojiw mine mang'eny odonje ohala en mana korka golo funds, pesa ma ginyalo kawo kata ka giholo to kaeto gichako giduoko. To ibiro yudo ni nitiere joma moko maybe sirkal nyalo miyo pesa inyalo holo to nyime kanyo ero nitie changamoto moko ma ng'ato nyalo dhi yude ohala kaeto koro yudo ni pesa mano holo ja kendo koro konyal duoke. Aparo ni anyalo keto kata mana example. Asebedo kata ka wuothe chiro kata ka dhi yodala yudo mon wetewa matimo ohala matindo tindo mauso kata lode giuso gikawo loan moro miluongo ni Fuliza. Maybe okawo kata mana siling 500 moro. Odwani mondo dhi owargo kata lode ne moko mondo bi ousi kochako yudo pesa to chako timang'o ochako duogo. Tiyudo ni kose warogi maybe ochako yudo changamoto moko e iye kanyo kaeto koro koduoko pesani. Koro yudo ni samo timo ohala koro ohande ni okoriere maber nikech kidhi kata ka koro yude gi alode ne moko mouso kanyo tidwa ni ng'iewgi mondo idhi tibiro yudo ni in gi pesa e simu. Koro mondo mi ichule obiro koni ni kik iket na pesa no kae nikech kikete to dhi lal. Koro yudo ka ohande motimo ni ok en ohala ma ok obiriere kode nikech osedhi otwere e yo moro kacha matin kuom siling 500 moro manokawo cha. Koro ng'ato biro ka mondo war alode ne gite nikech ng'adi to nie wang'a yodhi to dwa kawo alode ne gi mondo chako yud pesa chako dogo dhi ower. To biro kwere ni kik iket naka. Koro ing'e ni ng'ani biro weye to ng'ano dhi. Koro dong' kanyo galot go maybe onyalo dong' kodgi kanyo kata onyalo uso mana moko matin to modong' wang' ochako dok ge yot. Koro yudo ko hande ni ok bi move. Koro nitie changamoto moko madonje i ohala ka. To changamoto madonje i ohala gi aparo ni onego bed ni nitie kata puonj moko ma joma mine nyalo bet piny mondo gipuonjre mondo ging'e ni tang'ono mwadwa timo to handa ni dwa tera kanye. Nikech ibiro yudo ni gidwaro time to ok obi time to ok ni ok onyal. Nitie mana gimoro matin modhi oduode iye kanyo mar pesa mano holo ok onyal duoko back. Kamano. Wacha ni yo pek mar duoko omenda mikawo ni kata hola. Koro kanyo koro ing'e ni kelo ne ng'ato changamoto moko matindo tindo e iye kanyo. En go hande moro, en go mende moro dwaro no usi. Mano gima aseneno. Especially ka dhi kata dala, kidhi e chiro, tinyalo yudo ni adieri idwa ware mondo ikaw gigegi. To bro koni ni kik iket na pesa ne simu. Odwa ori ng'at midwa waro gimoro kuome ni dhiyo idhi gol pesa mondo ikelna. Mani ng'e ni customer mabiro iri mobiro moikore ni nikech customer mobiro iri ni ene boss ni ene moting'i malo. Koro iti dwa riembe ni in dhi many pesa mondo ikelna. Koro yudo kohala ni ok ni en ohala matin kata alot miuso ni kata mana fulu omena miuso gi en ohala maduong' nikech nitiere gimoro miyudo kanyo. To since ni ibro yudo ni ji obiro kuomi kata ji adek, ing'e ni dwa duoko jogi te nikech ng'ato biro wacho ni kare kionge go tadhi, kare kionge go tadhi. Tiyudo ni kare ji adek miduoko gi no ne giyud siling 2,000 moro kanyo. Makiny ne biro konyi mondo idogi dhi iwer. To iti dwa kone ni dhiyo idhi many pesa mondo ikelna.
mano ng'amo biro iri madwa ng'iewi nikech isemoyo giki kaka cha mondo ng'iew. To ka ng'ani biro tikone ni dhi many pesa eko iduogi. In gi simu aketni e simu kik iketna nang'o an gi fuliza. Koro iyudo ka fuliza ni odhi motweyo gi to an extend moka ginyal timo gimoro malong'o maber manyalo konyogi e kit ngima gi kata ei ohandgi ni. Erokamano ahinya, adwo giri kuom mathoth bende